Jonwa pachoka kama waneno ni wechego iyudogi mana kaka waseyudogi kawadhi nyime ni piny owacho olando ni chudo ne chenro mage duto ibiro time yor simu kata yor mbui kuom ndalo 30 kochakore ndalo kinde thuolo mar ndalo 30 mabiro. Jatend piny William Ruto yango yor chudo achiel mar Paybill ma migawo duto mag piny owacho biro tiyogo ka omedo ni en yo mar thiro mibadhi e migepe mag piny owacho mare. Jailieta nigi mathoth. Gentlemen, Gava Mkononi is officially launched. Koyango chiero chenro mar piny owacho e yor lony manyasani mar e-citizen, jatend piny William Ruto olando ni chenro mag chudo duto mag piny owacho ibiro tim kokalo e lai achiel. The departments, KRA and everybody, the government pay bill is 22222. 22222. Is it star 22222 hash? That is how you pay for government service. Owacho ni mae en yo marieyo chenro mag piny owacho kanyakla kod kedo kod mibadhi mosego tach e migepe mag piny owacho kochiwo ne migepe duto ndalo 30 mag loro nembni gi mamoko mag chudo kendo tiyo gachiel moyangi. All the other pay bills in the next 30 days, they should be shut. We have almost 1,000 different pay bills, different agencies, different people. Everybody seems to have their own pay bill. And all those pay bills are not accountable to anybody. Omedo ni jopiny biro mana chulo omenda ne chenro magidwaro kende ma ok medo gimoro matin kako sebed kitimo chon. Citizens need only pay the gazetted fees for government services and not a shilling more. These fees are accurately accounted for in real time through ICT and remain visible at all times to the National Treasury and the Kenya Revenue Authority for efficient revenue administration. Emedo jiwo chenro mag chwalo tijene e yor lony manyasani giketo winjruok kod kembe tudruok mar medo chwalo tudruok ne jopiny moting'o chwalo mbui nyaka e kor gwenge. By the end of this year, we will have 2,000 hotspots across Kenya, and by December 2025, all the 25,000 hotspots will have been rolled out. Jopiny biro yudo thuolo mar yudo chenro mag piny owacho maloyo 5,000 e e-citizen kokalo e lonyni manyasani. We are launching the e-citizen platform's unstructured supplementary service data, USSD code hash star 2222 hash, by which citizens can now access 5,084 government services online. Kabende, kembe mag tudruok onyis mondo ochwal simbe manyasani ma jopiny nyalo nyiewo ka chudo mos mar konyogi donjo e mbui kendo yudo chenro gi. By August this year, we will have a gadget, a smartphone that you can buy for 5,000 shillings, and I want to thank Safaricom. They have told us that we can buy that phone and pay on a program called Kulipa Mdogo Mdogo. En chenro mar chiero lai mar e-citizen mang'iyo chwalo chudo duto mag piny owacho e lai achiel kanyakla kod kedo kod mibadhi mosego tach e migepe mag piny owacho. Jailieta, Ramogi TV. Erokamano Jael kuom lipodno. Jatend piny Kenya William Ruto